bang' apisas ma keto arita kwe monj kendo go bunde manege gwenge ma Marakwet ma ugwe kod jonjore ma paro ni gin jokuodhok. Coordinator mar romo mar Okak Abdi Hassan ochiko apisas mag arita mondo ked kod jokuoge dhok ma ok odewo wang'gi. Ka oloso kod jofwambo bang' limo kaunti ma Elgeyo Marakwet, apisano wacho ni ok onego nene jonjore lich moro amora ka kwayo jodak mondo mi oriw lwedo gi jochiw rit e kelo kwe e gwenge mago ma nyandwat mar Okak ma Kerio. Kata kamano, jatelo wacho ni sani kwe osechako duogo e gwengego, kata bed ni jonjorego chako tiyo gi yore mamoko mag monjo jochiw arita kendo negogi. Kuna wakora ambao wako katika sehemu ya Marakwet, haswa Marakwet ya Mashariki, ambao wamekuwa na mtindo wa kunyemelea na kutarget security officers. Mimi sitaki kusema kitu gani itafanyika, kwa sababu siku za mwizi tulisema ni 40. If you are armed and you are targeting police officer or security officers, the solution is for you to be dispatched.